Koro en puoch gi pak ne lakteche matimo mano mar neno ni nyithindo ochako yudo itgi kendo kendo ngimagi odhi nyime makare. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono warango nying gweng' ma iluongo ni Lolwe mayudore e kaunti ma Kisumu. Sigand Lolwe Nyakwar Ramogi nochakore nade to chalo nade? Ang'o ma jopiny ong'eyo ewi sigana mar nyingno? Millicent Adhiambo losonwa twak kod jopiny ewi sigana mar ng'e gwengewa kawuono kendo miyowa ler ewi nying mar Lolwe. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani pod wago mana tach e kaunti ma Kisumu ka bende pod waluorore e sub kaunti ma Seme ka kawuono kalapapla marwa ofuyo ma odhi opiyo e gweng' ma ong'ere ni Lolwe. Ka isewinjo kata iselimo gweng', chiro kata senta mong'ere ni Lolwe, ang'o mabiro e pachi? Nyakwar Ramogi mana kamano kaka pile wago mbaka mokwongo kod jodak kaachiel kod johala mawuok e alworani ma Lolwe. Ginyiswa pachgi ni gin to ang'o momiyo giparo ni gweng'gi ni kata chironi kata sentani ne ochak ni Lolwe. Kadongo kaneno Lolwe kaeni, ne nitie lolwe moro mar bas ma jokoginga. Ne kadhoga ka gokinyi koa Bodi, nonindoga Bodi todhi Kisumo. To kosedhi Kisumo, tochako oduogo kar kaeni saa 10 godhiambo. Koro omiyo kaeni nomi nying mar Lolwe. Ka nitie jaduong' moro bende mane bet wiye owilore, noa yo yo Kagai koni. Nowuok e chiro ka to kane obiro tobiro gokebe kogoyo, tomor gi dhoge kowacho ni Lolwe, Lolwe, aduke Lolwe, aduke Lolwe. Lolwe ka, kwara monyuolo chuora manochiwo lobni. Kane ji dhi Kombewa bor gi Bodi, iwinjo maber? To kane ji dhi Kombewa to Kombewa ne bor ne mine. Koro jodongo noparo ni mondo wakaw gimoro waket ka ni chiro. To ok no en Lolwe. Nyinge iluongo ni Bop. To Lolwe gimomiyo okawo Lolwe, momiyo Lolwe koro owuok malo. Ne nitie mtoka moro ka, bas niluongo ni mtoka Ochola Kang'ano, Jakombija. Nohero chung' ka e ndarani. Koro sama ji dhi town, yawa, mtoka Lolwe dhi timo nade? Dhi yombowa. Koro Lolwe ni ema nowuok ma nyinge otugore ni Lolwe. Wan wawang' oyepo wayudo ni iluonge ni Lolwe. Dho ni chien kuchocho nwawinjo nying moro ni manochake ni Bop. Koro Bop no noduogo tho kaluwore gi nying moduogo biro ni Lolwe no. An atin, koro ok anyal ng'eyo nonro mar Lolwe kabisa. Ayudo mana ni iluonge ni Lolwe. Ne jodongo madongo kata geche moko nitie mane kalo ka. Ne gari moro ne iluongo ne luongre ni Lolwe. Gach Joko Oginga Odinga. Koro gari ni kwerewa opimonwa ni en ema nochung' e sitej ma kani to koro iluongo ka ni Lolwe. Koro Lolwe sitej. Joma ni nanga biro ni wadhi idho gari Lolwe. Mana kamano Nyakwar Ramogi bang' winjo paro mopogore ewi kaka johala kaachiel kod jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo ewi nonro mar nying gweng'ni kata chiro kata sentani mong'ere ni Lolwe. We koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima ne omiyo ne ochak kae ni Lolwe to ere kaka nochakore. Chon kapod ne kwachako ka wabiro Lolwe ka, ne wan gi chiro mana ma Kombewa gi Bodi. Mago kuonde mane ji dhiye. Bang'e ne wan kod chief moro mane osenindo, Paramount Chief Melkizedek nindo. Nindo ni eri ne gitiyo kod Owuor wuon Oidho. Koro ka eri nok bende niluonge ni Lolwe. Ka eri niluonge ni Bop. Ma registration mare ka county en Bop Market. Bop Market no ema ne nitie jodongo moko manogolo loni mondo oger chiro ka eri mondo ochak ni Bop. Bop ni ne en kama ne nitie ga bugni bugni, ok ne en lowo machal kaka to chal ni. By 1960 chien kocha ne en erosion notimore kuondegi ma buche buche mane en kuondegi machalo kaka mageng'owa kata kaka ineno yadh ogeng'owa ni. Kata kane wakwayo kwatindo mwaka 50 gi wiye ka koth chwe to ne wanyalo biro wadonjo e bwo buchego kama of which nok wang'eyo ni gino lowo nyalo diyowa. Koro kane watimo kamano to ne wabuok e bwo gigi ka koth ng'idho. Koro mano niluonge ni Bop. Now by 65 ka koro jo piny osechako biro ka oseyud loch, jodongo manokelo ka gi eki kosekelo chiro ka 65 koro nitie bas mane biro ga Mwelo ka. Chon ne en Yang Chiu to noringo e lam yo maduong' kocha chande kapok oket lam e piny ni. Yang Chiu no ne en kambi mar jo China ne ni Kisumu mane tero ji nyaka Uyoma kono nyaka loka. Now ka Jaramogi nong'iewo kambi no noloke ni Lolwe. Pochola koa mwalo bodi to chung' Lolwe ka korito ji. Sama orito ji no iluongo jogo wacho ni kae koro wachako ni Lolwe. Ema oloko nying mar Lolwe maket mondo obed kaeri. Nondike ni Lolwe Bus Service. Koro Lolwe Bus Service no kaka nokadho kani to gi higni machon go ne koro omiyo luong kaeri ni Lolwe. To proper name ne en Book Market ema registered. Gweng', chiro kata senta ni malolwe, humbe landore kod weche kata timbe mage. Humbwa landore atu jo bodaboda, humbwa landore gi bodaboda ema warembo kaka jololwe man kar kaeni. Humbwa landore Lolwe ka, wan joma beyo. Kendo nyithindwa gilong'o. Ok gikwel, gitiyo gichamo gi luchgi. Ko Lolwe ka wan gi talanta. Wan gi talanta kabisa mar football, mar volleyball, nyithindo gi tugo ga nyaka oko. Nyocha nyithindo moruga skul ka odhi nyaka East Africa. Lolwe ka nochakore nolandore nikech ne en chiro achiel mane chuny piny ka, ne onge moro machiegni kode. Kane iwuok kata en Kombewa, Kaloka, Bodi. Joma chon go ne wayudo ka moko ne oseloso ga gik moko kaka cooperative societies mag chak. Chak ni igolo ga e mier ka tikelo e chiro ka to jo cooperative ma jodongo no ne supply chak nyaka Kombewa nyaka Bar Korwa. To bende nitiere dongruok ma Lolwe osenyuolo e ngima jodak makae. Dongruok ma Lolwe kama aneno ma koro anyalo kwano ma muhimu en osiptal manyo oger kani to gi sikul be omiwa bo e Lolwe ka secondary Oruga to gi mende maneno ka en dongruok maneno malong'o ahinya. To dongruok moko madang' ane madang' aywag ni ber to ok aneno malong'o ahinya. Koro Lolwe ni omiyo odok chien tinde kanyo aneno ka bwana Obenyo obiro gero udi ka mabedo kaka lande ma koro ji biro rent. Mano e ber ma kwanya neno. Kana biro ka nanwang'o ka udi mag Lolwe ka ne en ute lum. Mano kuongo chako miergi. Koro achako neno mos mos kochak gero udi mag mabati. Koro mabati ka koth chwe to koth ok goya ai buok tabet e iye. Mano achiel kuom dongruok. Chon ne an gi rach nyangile ma yamo nego. To sani an kod sitima, an kod sitima sani ma kadiyo ni sich to liel to samoro nego wang' tinde osim pile. Kaka sani koro aluor aluora dhi tachak chon nikech sama wang' osim wang' oya mudho. Dongruok manyalo neno gi sechegi e grofa gi ne onge, sani koro e gibiro. Osiptal ni bathe kae machiegni, sikul be nie bathe ka, ma primary nonyuolo secondary be ni bathe kanyo. Ndara bende nyo county government omiyowa lam kendo waringe mayom. Though ni pok ochopo kama onego ochope to osechake kendo odhi mbele. Wan gi skul malo ka eri mar miluongo ni Oruga. Oruga ne en skul machon manochakore 1948 kane iluonge gi nying moro ni Naki. To kane idwa tim registration e 1960s to noyud ni Naki moro ni Nyakach. Ne gikawo nying got moro maduong' ka eri miluongo ni Oruga. Wan kod lope ma nyago gik moko kaka njugu, olayo, bel goduma. Bang' kwano dongruoge 1 2 3, rem kod kwayo mage ma jodak malworani ni godo, ma gigombo ni kokel e alworani mar Lolwe, to Lolwe biro dongore metni machal kod gwenge mamoko. Gimoro ma sirikal okonywa e chiro ka Lolwe, okelnwa taya to gi cho bende ogerwa choche. Nikech sani kata wendo kobiro, onge kuma watere wendo ni dhiye, nikech choche midhiye onge. Wan e chiro kama iluongo ni Lolwe ma koro nyinge owuogo ni. Waonge kod pi ma watiyo godo chiro ka minyalo kuny to wamodho. Mano sida ma wan godo. Lolwe insecurity rach nikech dukni ok nyal bedo mang'eny ka kaluwore gi nyithindo mobiro gi yore gi mayore ma mecho koro jodak oluor keto dukni ka. Koro shida ma wan godo, wan gi achiel wan gi insecurity. To gima kelo insecurity ni lack of taya. Chopo saa achiel minewa mane timo ohala e chiro kae wuok nikech gikoso light. Koro mano e gima wanyalo kwayo mondo okonywa godo. Waonge gi pi e chiro kae, wachandre ne pi kabisa. Wawuotho distance mabor. Ma kata kaka wan jo ohala ni, koro mondo iwe ohandi no kidhi manyo pi iyudo ka tek kabisa. Nyithindo gi tugo maber. Mondo mi nyathi ng'ato tug from divisional level machop nyaka East Africa, to onge gimoro maber kata appreciation moro ma sirikal timonwa kwa niaba mar nyithindogi. Anya nyiso nyithindogi motivation. Omiyo wakwayo county government, tafadhali ka giwinjowa, gigernwa kata mana pi moro. Wapargo nyithindwa manodhi East Africa motugo maber, momiyo waduoko maber kaka jololwe. E Lolwe kaeri dongruok to pod ni chien. To chiro ma wantie ni inyalo lore sa asaya nikech chono nogore piny ma ging'e jo county ong'e wachne. Koro wakwayogi kuom ng'uolo ni ka giyie to gibi konywa jopiny nikech kaka koro kata ibiro ka onge kama inyalo dhi konyorie ni idwaro choka. Nyakwara Ramogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro mar ng'e gwengewa. Sani ka ilimo kata ka iwinjo nitie gweng', chiro kata senta ma iluongo ni Lolwe mayudore e kaunti ma Kisumu ei Seme, to ing'eyo gima omiyo ne ochake ni Lolwe kendo kaka ne ochakore. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende duogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inya luonga ni Nyaboma.